audit mwaneno kaka ochomo yo to mago wanyago mbaka gi bangi to kata kamano katiba marwa dwaro ni king'iyo weche mag development e yanga mamalo joma nyalo bedo joma nyalo wuotho kodwa maber manya tayowa manigi structures mag dongruok nikech katiba oketo gi kaka executive gin governors magwa nikech kaka MP gi senator wan jogo eko mang'iyo watimo oversight wan nyapara mag jogo eko matimo dongruok imiyo gi pesa to wan ng'eyo gitiyo gi pesa no maber koro ka governor nyatimo timo dongruok kwa dhi e gwengewa gilos manifestos mag-gi maluwore gi weche mag dongruok gikete lwet governor to gitimo ng'owa governor wuogi gi president ka gin gijiwo ineno kata kaka ng'ikruok moro matin to ng'ikruogno endo gikwacho ni governor ka ndiyo odhi marach kama ka wajumbe aboro kaka Migori nobedo gi governor piny moro nyaka women rep magi winjore ni yawa ma blueprint marwa moketo ne president to wacho ni dhi state house idhi luwo ndach gika bija adier ka unji ariyo modhi kech governor onge kanyo kia nudhi women rep onge kanyo kia nudhi wabunge mudong abich kia nedhi koro ka wapenjo to koro iketo wani koro wan okoda dongruok mano ok en adier onge ng'ama dwa dongruok ne joge wan kech wambo ng'enyruok mwan go lakini watime yo moro maratiro ma ok wanyal bedo ni wabede obadho moro ma samoro boinyo waga ng'owa gi wach mag dictatorship manya biro kaluwore gi ketho weche mag bunge nwago bunge piny to Azimio ka endi ntiere mutni moro madhi mbele seche mi ntiere ka endi Jubilee ni winjo ko wacho